sirikal ok nyal control. For example, bedo ni koro bit tech mauta wuok Middle East kochacha Strait of Hormuz kochacha chopo koni, mano gima sirikal has no control nikech macha is in relation gi daw madhi mbele mag US to gi Iran. Koro sirikal can just do mana monyalo within the jurisdiction mar Kenya ka. Mamano tinani ka mafuta sechopo Mombasa mondo koro donj Kenya ka bedo nade, mane monyalo control. Tinani sirikal nyalo mana control weche mag levy at the pump. Koro landing cost to adira makende sirikal ok nyal control. Mane omiyo kata kineno ka ng'ato wacho ni mauta ni nyaka duka beche piny, wanyalo gombo ka dhano, wanyalo gombo ka jo Kenya muchumi tek negi. But ma nyalore mana ni sirikal dikete ni kodonjo tere kaka samoro bei modonjo gono ema mondo usego. Ere kaka inyalo levies gi, ere kaka taxes gi nyalo bedo reduced mondo dog piny, mondo bei modonjo go cha ema mondo usego. Koro the factor ni tiere gima sirikal ok nyal control kaka asewacheno ni kaka wuok kocha cha kubiro ka keche daw cha pod dhi mbele kia kod Iran gi US kuro dhi chako loro kanal ma meli kale ka kia kata pesa ma kuro donjo Kenya kama sani wacho ni 150 wi dipo kata kuro donjo gi 200, mano sirikal oge control. Koro protest to nyalo bedo, but anan gi chirni analysis na mana kaka winjo Mbadi wacho no ni review detimore dwe mar 6 kichitemega every month. En mana kare nikech chaparo ni owacho mana in line gi review manyocha ne gitimo last month mane April manyochi wuoye wache ni 5 billion cha nodhi kanye mane gisewacho kaka nobedo used magi price cha koro nodok from to 60 modugo 90 to mana kaka daktari wacho kaka amba wacho mbele kanyo gima ber ni kawuono to mafuta no to wan go ka one cushion nikech wa G to G ni ma petrol wan gi cushion mar I think 19 days, kerosene aparo ni wan gi mar 16 days, then diesel aparo ni wan gi mar I think 40 something days according to statistics mane gimiwa April mo kalon. Koro due to factors ma sirikal ok nyal control to ok nyal wuondore ni dong odhir sirikal ahinya. Koro en mana ni ato kwayona ni kaka Mbadi kawuone jatelo morito dero mar Kenya ene mong'eyo kaka osetiyo matek ma kawuono kata inflation mar Kenya osedok piny kabisa kendo gole ata malo kuma noyude ka en keo chika par kocha ma kawuono duoge abich ka mano nyiso ni nitie kaka gik moko chako stabilize nyaka nokaw telo mar bedo ni ene jatend omenda pacho ka. Koro giriekego de wakwaye mana ni otimane consultation mapiyo with the various entities ma concerned ong'iyane ni to de kony nade to an mana gima ne giwacho ni ginyalo reduce wach road development levy cha maka wuone 25 shillings per liter mane magitugnwago kech ka wuone dir kupo ni inyalo wach ni koro kel subsidy moro sirikal golo 25 no koro bedo flat zero mafuta dhi dok from 197 to kata mana 160 150 ka nyalo bedo ne ja Kenya mayot. Koro an mane kwayona ni kama ne giwacho ni ginyalo time tuke gi mag kwano ka wach di road development levy gitima kamano ki 25 shillings per liter to ng'eny ahinya. Koro gimany makuma gigole pesa mondo gi cushion wakanyo, but control ma oko kaka bech mafuta dok kochopo Mombasa mano to serikal kawuono onge gi teko macha koro ne lwete jok madhaw ka masa moro ginyalo dhaw makata mafuta no kawuono dipo in the next 1 month koro kobi koro wadhi timo nang'o. Kamano ahinya. Nitiere paro